kaka pile aneno ka team ose bedo gi ikro ka mapek mokalo. Fredo gweno oyawore nyabita. Waloro dwe mokwongo aneno ka Nyasaye otimo ng'wono ne. Nyobor jomoko ne wacho ni gidalo 75. Na gima bera ahinya nikech dwe mokwongo e higani aneno ka walore mana kaka wache. Yena monda mos ni kwara mogi ajwang kamoro amora magichiewo kinyi makawuono kaka wasewache kendo waneno ni wabiro neno kaka wanene okinyi makawuono. Yena chak kawacho gingero moro ni lak motur kaito chomo kumuod go nyoyo. Ura nyoyo mobok mayom moket nyaka leso riadore. Mochwake gas. Modo makore gi goganda. Koro kiero laki muod ga muoda. Unge wach. Oduma mayom. Erokamano Roslyn oyawore nyabita. Erokamano Mosenyi kwara mogi. Amosenyi kwara mogi ni wago erokamano kendo endi Nyasaye orito wa endi iwacho ni higa manyien mar 2023 endi koro watieke koro wagone ma Nyasaye erokamano ni orito wa kendo endi wachako higa manyien. Okaneno karach moro nitie taneno ka siasa be wasechaka moko. Wan gi jowanjo mage. Wasechaka moko kata in biyo je kamibete no siasa gore ga. Siasa neno kosechako wamoke amoka to mogik tamor ni kawuono nyithindo madonjo junior secondary school chako kawuono. Kora bane wagone gima erokamano kendo wagone Nyasaye erokamano kendo wakwayo gi ni mondo gijiwre school nikech ma syllabus manyien magidhi chako. Koro nyithindo madhi donjo kawuono wakwa mana Nyasaye orito jonyuol manigi shida one kaka ginyalo tero nyithindo school kik giwe udong' e dala. Erokamano. Kaka nawacho jomokalo onge puodho maduong' ma janyuol masani nyalo miyo nyathine opogore gi weche mag somo mane sine je ibonyo oyawore vioje. Amor ka nini. Berna ka neni to kenda neno joweteragi nikech weekend nye iye tek to mit. Erokamano. To mokwongo no mit nikech chieng' Friday Man City nyolo Arsenal round mana. We duoko wakaja ya, we duoko wakanyo. Weekend nye nigi kwe mang'eny. Nigi kwe. Komane kaka dhano nego dagi. Kwe ber budho. Keko mang'eny. Koro pinje ka okko. Yena mos nyikwara moge jwang kamora mora magineno wa kendo giwinjowa. Monda benda ruak gi e chenro ne. Marwa mar kaka wanene. Mondo watemie KOLO ne gigo manyotimore gigo madhi timore mbele ka. E weekend kiwuotho tiloso gi ji mang'eny to jikone gi ni warito chenro. Ng'ato goni simo to koni gimoro awinjo makama anarito kiki wache na sani arito wuok tich. Koro wasechopo. Wan ka kendo wabro KOLO ne gi wechego. Erokamano. Mana ka chako DJB nyawa wito jatend migao marandiga mokalo Ngire George Magoha. Piny ngima obedo gi kuyo, Kenya obedo gi kuyo. Jima olongo ni e pap miluongo ni Academia osebedo gi kuyo mar ywago Ngire George Omore Magoha. Jongolo bende jogita bende ywak ni jali ne gwelo puch base gita ka Luna Kidi magoro lal kode. En ang'o minyalo paro godo Ngire George Magoha? Vioje we monda kwonga wach ni anoke ahono. Ahono game ka. Ahono green game mama na nyara ahono Canon Magret tieno. To awacho mana kaka na wacho chieng' mane Ngire Magoha thone ahono dhi iko wuoyi moingo iko. Nikech Kisungu wacho ni he was a towering figure both literally and figuratively. Nikech towering figure ni en ng'ato manogangore. To Magoha nogangore aganga ok nikech chwech mare to gi gigo manotimo. Akwongo winjo Magoha mokwongo professor kakoro bedo Vice Chancellor ma University of Nairobi. To gik manotimo kit lokruok manokelo ne ng'eny. Makata kisome mbui kata kigombaka gi jogo manosomo mbalariany ma Nairobi kindego. To bro wacho ni nitiere gigo manotimo mang'eny. Lokruok manokelo. Momiyo chenro mag university no bedo moriere. To ko biro Kenya National Exam Council kanek kama na batheka. To lokruok mane gitimo ka gitiyo gi CS Matiang'i e weche mag timo penj bene thoth. Ma penjo duogo bedo kitimo penj kata ka nyithino timo penj to duogo kowuok to nyathi yudo duoko mamare.
achiel kuom gigo mano wacho mang'eny ni nyathi onego bed ni mor kata gisi kata gidimo yudo motiyo matek moloyo to bedo gi kata gi bi mang'ate motiyo ne kata motimo ang'o moyude yoro ledhi nikech gimitiyo ne matek mitimono mi yudo mamari to nitie moro nitiere chir moro miwuotho godo gi nyadhi moro ni mato mara mano no okete wi nyithindo mane timo penj kong'e adiera gima dwa tiyo ne tatiyo ne matek mondo ayude nikech bende nokwerogi nidhi e mbalariany kende ok ung'iso ni nitiyo matek e kore ka nitie gigo mang'eny majitimo mang'iso ni nokone nyithindo niti matek to gimiyudo no kiki bedie ni kori dwa ng'iyo jowadu ni dwa pimre gi jowadu ni ng'ane no dhi university ng'ane no dhi kama antadong mari no ikaw gi chir titime tiwuotho kode kijing ka gogi ni mbele ma ng'ata mopenji ni ne yuda ng'o tiwachone nikech in gadiere gi mitimono noketo confidence nyithindo mar adek ka koro yiere jatend migawo mar somo te ka koro waneno kite maber nikech mokwongo norieyo gik moko kabisa inyalo paro odiochienge mokwongo ofis nochiko jofwambo nobro dhi jogo house achiel jofwambo manodhi saa 2 noyudo ka nosechopo jogo matiyo jogo house kanodonjo ofis saa 3-4 maging'iyogo to giyudo ka nosechopo mosetimo bura sani jok madhi yudo manyo services jogo house bro koni ni dhano mondo nikech noketo ne giratero mar tich ni kidhi tiyo ne japiny to nyaki chope ofis chon to nyaki bedi ofis ma japiny bro yudi ko biro manyo services mag serikal an dakwane mana joka japuonjo Magoha kwe makende nikech osebedo mat to ne jo Kenya duto wabedie jogo manyalo ng'iyo kaka ne Professor George Omore Magoha dak ni irito sa tibedo jaratiro tiwacha dira manie chunyi makata rach ne ji tena dira manie chunyi nikech okibi wuondruok rach kiwacha dira manie chunyi to bende igonyori in huyanga nikech ing'eni mano te ang'owa mano te adira mari de wabedie jogo manyalo dak kamano tapani Kenya do bede piny maber erokamano Roslyn en ang'o minyalo paro godo Professor George Omore Magoha ma wuoyi mar andika ka JBO mi description literal tower gi kaka eno kit chwech mare ne ng'ama nodongo ng'ama nochwe ng'ama duong' gik motimo bende chalo siro marabura ing'eni na winjo ka samano wewa ni Ngire Magoha ne ji wacho ni buffalo nindo ori ing'eni ko luongi ni buffalo to ina ng'ata joiratego tadwaro paro Magoha diriyo ndalo mane ko kadonje tijwa mar fwambone noyudo mana kaka injo je bonyo wacho ni Magoha ne vice chancellor ma Nairobi University to ndalo go noyudo ka wambe koko UN bro wuok kode maracha ahinya the University of Nairobi iluongo ni na alumni koro nyaka luonge maber the University of Nairobi kana donje mbalariany mokongo Maseno wambe ne wan gi manosenindo Frederick Onyango Ngao professor of physics to ndalo mane wantiere mane atimo tijwa mokoro watiyo mar fwambone ne kidhie bura magibete milongo ni mar vice chancellors mandalogo mosenindo Professor Magoha emane chairman mar vice chancellors to ne wacho ni bura kanyo ne ginyawuoyo ji ariyo kende kech gine mane gisomo gik ma jowete gi nokosomo koro kane gine bura na to gima giwache ma ji timo ang'owa ema winjo to gine giwacho ni tijni oken tich misayo wagodo nikech wan jok makata kaka wuono waketo barua ni wawe tijni to ok nya tieko hours kata dakika kapok tich machielo timo ang'owa oyudore koro mano nyisi ni mano kit ng'at ma watimo ang'owa ma wawito mar ariyo ni neno kancho donjo kata wach mar penjo ido ka ndalogo ne jopiny wecho moko matek ahinya wach mar kwalo penjni to kano donjo tineno kaka nogore gi ji mowacho ni kata cartels kata jok manche uso buge onge ng'amo bro luoro nikech mokwongo en okoja siasa onge capital mokele siasa en marene en mana tije no ihere okihere to nyakitima ang'owa iye gi gimo wacho to kane Ngire Magoha ne wuok e ministry makoro nyocho wuok e ka sirikal manyien ni obiro ing'eni thoth tin ji
manyaga wacho ni an kana chwanyi to ngwonna ambe kama ni koso na angwononi ene achiel kuom jok manowe tich manokwayo jopiny kapok owuok e ofis mo wacho ni kadine bed ni nanyono tiendi kata ka in ni nyono mara to wawere nikech kar tich ikia kitich chal nade koro mano ji matin kabisa manyalo timo mano ero to gimachielo en ni kanineno kanomiye tich mare koro mar waziri ni ndalo manodhi mbele mar wajumbe mondo puodhe to ka wajumbe no penje gik moko mano olure gi ni to owuok Got Ramogi to odhi timo ne joga to noduoko gi maber ni an kana biro ka ok no miya tich nikech na jaluo to kano miya tich nikech na jaluo to kauru tijuno nikech anapa ni kabiro tabiro tiyo ne jopiny abiro loko ngima mar ji temana kaka biro ka taparo ni magi gik monego ang'e nikech owewa sama sirikal manyien manitiere ni kamora mora madhiye to pangonwa ji kanyisowa ni jounwa miyo ji makama tich aparo ni magi gik makata ka Ngire Magoha owewa to magi gik monego beni wang'iyo kwa reflect chien ni to ang'o mabeyo mano puonjowa mano nyisowa ni mondo watim to kata king'iyo kar somo aparo ni standards mano keto ne wacho ga ni wuoche moweyo mondo mi ng'ato bi orwak wuochego to ka wachoki kisungu kanchi ng'ie mbui ng'eni mbui to ndiko gik moko te mbui no wacho mabe ni Ngire Magoha dhi to ng'amanyo chomi kare kanyo to clown akeni chomacho mang'ano te badori chomacho mang'ano te jowinjo wong'e wacho niya magi gik momiyo kata kowewa tapani kata kamoninde onyalo lokore kong'iyo gik manyocha loso discipline mancho kele education sector sani koro wawuoye wach kwalo penj gik moko ikore sani nyithindo madhi junior secondary donjo kata buge nyocha kano launch week mano kadho buge madhi e school jopuonj kawuone kabedo posted mane wacho ni gigi dine beni Ngire Magoha nitie ok dine wachopo kama wantiere erokamano Fred ma en jal mane manyo tich ka jatend piny Kenya no segwele obokene mar nonro mare ma ite prochego dachiel duto mano bo oganda jo Kenya to en book misomo koso nango en ang'o minyalo paro godo Ngire George Magoha Victor yena mondo arewra gi jowetega mokwongo ago mos ne family kata familia anyuola wede kod osiepe mag Mosenindo Ngire George Magoha gi dholuo matut giwacho ni mane en wuoyi marambati mano kuom del to kipime gi le tapani dine wapime gi le mar omuga kata jowi ma kora pani mane chuny jowi kama koro ne jowi nitiere nikech iwacho ga ni jowi jamuomo Ngire ne na jal ma jamuomo kendo ne jal marachir majachir to malichi moloyo maduong' moloyo mogik manyalo paro godo Ngire Magoha ne en jal ma ok miel nekech ji miel gi kizungu wacho ni he does not jump with a common spirit en inyalo yudo ka ji ochung' te to koonge gi gima nyalo miyo chung' te nodong' kobet nikech ok ochung' nikech ji ochung' kendo ka ji onindo te tinyalo yudo ka Ngire obet piny nikech ok oninda nikech ji te nindo en ng'at ma kiyudo ka ji miel to en samoro chung' tiende ni en ng'at ma ne timo gimoro nikech obedo convinced no nego tim gino ok otime nikech ji time makata ji te ndalo moko ne aneno tipo moro e mbui kan nyicha ne nyithindo miel gi jalup ker masane Kisumu kocha to en ochunga be jalup ker chalo to Fred ng'eni jogita mang'eny ok miel jogita mang'eny ok miel koro mano e gima ne en wae mang'ole tiende ni ne okodhi gi unji to en ng'ama ne dong' torango gimoro makobedo convinced ni gini en gimo nego tim to dhi kendo time aparo ni mae en achiel kuom jotelo mayudo tek nikech kinde duto wan gi jotelo ma yie ni gin kata gichiwo advice to giwacho mana ni yie
to ne en ng'at ma kochiwo paro kata owacho to gima owacho no owacho kong'eyo mokwongo obedo convinced kaito ne gilony to ma pekie moloyo kendo kaweyo ma jiwetena osewacho wito Ngire Magoha inyalo par bende kani neno kaka nyocha ne en jatelo mancha ne wuotho nyaka ute jomodhier kinde mancha ne ker mokalo Uhuru Kenyatta kata jatend piny mokalo ne dwaro 100% transition to ne wuok modhi nyaka Islams kata ute kuonde ma inyalo wach nongore modhi ma ni paro kaka nyithindo mani gole media juma mokalo ni yuage ka wacho ni dine gigombo mondo mi Magoha ne one duoko mane gikelo nikech nineno ka kuonde moko rwako nyaka gambut gike no kaka ng'ama jaduong' owuotho modhi omany nyithindo mamoro mogode yo to penjo ni to chief nini kanye to ere gimomo ni dhi sikul koro gicha no timo mondo mi no nyis jok mamoko kata mana county directors mag educations gi mamoko no timo kaka ranyisi nikech jatelo telo gi ranyisi kidwaro bedo jatelo maber inyiso jok maluwi kako nego tim koro macha ne mana ranyisi manotimo joge notimo negi kodonjo kaka senior J kod nyamino Roslyn osewacho lokruok mane okelo e weche mane omako kuo mar penj pachoka nikech nosebedo ka gima koro en kindwa nena kitwa makinde duto mane ilando penj ni winjo ka ing'ado ka ko winjo ni kuo mar penj nitiere kamoro to ji nyaka penjre mana kaka sani to no kelo lokruok no kawo chir mathoth mane okelo lokruok mano obedo gima samoro ni ne nyalo bedo ne buokne aparo ni wan kaka jofwambo bende ne walete down e kinde mane podong ngima sama ne wawuoye to gi chich mane ntiere ni nyocha nonego bedni wachopie bende wadae dhoge wawache wawinje to no wacha ngo kuom gima no timore nekech mai wachalo jok mane ogoyo steps no go steps 100 mokawe thuolo mararia to kendo wachakwa reverse gain gi kora paro ni legacy mare en gima biro bet ka wuoyo kende makata ng'ato komedie to mogikie moloyo yiena wach ma en kisa moro kwa bi wache kendo en ni ne okamor koda weche moko mabende jalop ker ne samoro dhoge odwa kier banka ncha ne olemo family mare kocha ma ochalo ng'amodwa go siasa ka wacho ni jo siaya gi joma ni kocha idhi mi chiemo to kata kamano ne ok en gima rach but kiwinjo ka nyaka wabed gi luoro nikech macha ne ok odwa bedo luoro ne family mare to samoro jo siasa ma yako ruok bi wacho ne to wan kaka wanene ka nyaka wawachne wajo luo nyaka wabed gi luoro nikech kacha ne ok en kar siasa inyalo bigo samoro ik mai kaka jo siasa timo lakini macha ne ok obedo gima ber ne familia mare ka kamano to Nyasaye mondo mi chunye Mosenindo Ngire Magoha kamukwe je aparo ni kapo mana gidho Fred kanyo aparo ni gimonego be ni jo siasa ng'eyo ni ntiere sama kan ntiere kar kuyo tineno kaka idimbori nikech sama ne jalupe ker William Ruto kano dhi neno familia nitie muwacho nitie mudayo ma imbe kiwuok tiwacho ni wawuoyo to wawinjre paro makama to koro idhi mondo idhi chak pango ne jopiny niya gikwayo tent gikwayo kaka delitingo gikwayo chiemo gikwayo kiang idhi yuago jogi mago gin weche mago en kaka unuwoyo ok mar jopiny kiwuok kako idhi wuoyo gi jopiny tiwacho ni wan koro waseyuak gi familia to koro kae to wan kaka serikal waneno ni mondo wadonji wakawa chiel ariya dek mondo wakony pek mar liel ma jogi nitiere god to kidonji wache ni gikwaya chiel ariya dek koro mano nyiso ni okidhi yuak kodgi idhi nyiero gi liel ma gintiere god nikech koro dug gi isegolo te koro onge kata luor madi miyogi de bed ni Ngire Magoha nitiere okapa kata ni do yie ni kare dala ni inyalo bimo koro ichakiti mang'o ichako kwayo kony ma en wuon chen ng'ama sungore ng'ama nchuchungi matin ma intiere godo no en ng'ama wuok e serikal moko winjo kama ibadhi omako en ng'ama ochung chakre ne ji ng'enya kasani makoro no wewa ni ka en ng'ama jaratiro koro aparo ni luor made jogi omiye kende en miye luor no nyaka timang'o nyaka ike tapani mogik ten mana go ne jogi mos gi wito mane wito go Ngire Magoha to kata gi jo game kech jo game no tingo wa malo to koro ka gi wita chiel kuom gi to ambe wa wito
nikech dhok manyo gol ko jalup jatend piny Kenya Dr. Mano Migosi Rigathi Gachagua nyo miyo kata mjuma Kimin Lili Didmas Baraza bende nyano komoke Twitter handle mare ka gimomiyo sirikal chiwo kony ne familia mar Ngire George Magoha e yor kwano ineno ka koro loke koro en gir siasa ji koro wil gi liel man je wawache gik moko adek liel inywakone jaluo janyadhi achaye rach tieko onge badang Amerigo nyakwara Mgajwang ma en jatend migawo machon manochung' ne weche mag somo manowacho ni nochune mondo bi e Kenya ka oweyo sara manochamo 1,100 odogo cham 6,000 nyakwara Mugidi tich mami 1,100 idoge Kenya ka yud tich mami siling 6,000 matiyo ne sirikal gimidong ni patriotism mano en Ngire George Omore Magoha Albert Nyasaye okel chunye kamo kwene jogem ahono kaka nyakalondo maramogi kod Ramogi TV otimuni mos makende wan kodu kanyakla tarika 11 dwe mar 2 ibiro koe kare mogik mar yweyo mos ne familia ne jogem duto gi jo Kenya mangima ka kamano nyakwara Mgajwang chal kagima osemoke ochako liel bang' limbe mare mar Afrika mamilambo mar tich kaka jambete moyedhi ma ochung' ne dongruok e pinje mag Afrika. Migosi Raila Amolo Odinga no bago bura gi jopiny mare mar 2 e kar dak ma Embakasi East Jacaranda Grounds odichieng' mano manyoro magite timore ka oganda nyoni gi geno ni weche mane jakom ne dhi wacho ne kamoro ne dhi mbeko sirikal no mbeko sirikal kakinene koso no bedo nade nyakwara Mgajwang to agenda mar Azimio hie enango ma nyoro nyoge wacho ni en mana chakruok ka gibro dhi nyaka Kibra Kamkunji bang'e gidhi nyaka Machakos nyaka e bombe moko e Kenya ka mangima. JB agenda mar Azimio hie kinono matut kaka jafwambo gi keyo enango e buche magibago gi jopiny gi. Erokamano VOJ mokwongo ni wadoke siasa nyando doke wange nye wawe no serumo makoro piny Kenya nyochalo ka gima koro dwa ka gima dhi mbele inyalo paro toke Kenya wacho ni chal ka gima dhula no osechango to juma mokalo nyong'isore ni kara adhula ni podi ochiege kendo nikech kineno gig mano wachore Kamkunji wuok tich to gimanyo wachore Jacaranda to gimoro bende bura moro nyobede adundo Jaramogi Oginga Odinga Foundation apis gimani hapa hilka mabende weche moko no wachore mang'eny ma wan jofwambo ne apani waumo ginde chalo ka gima mirima pokolate to mipenja godo ni agenda mar Azimio enang'o pod atemo manyo pok achwoe koka ni hie to jo Azimio dwarang'o nikech kane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wuok Afrika mamilambo chieng' wuok tich modhi Kamkunji ne nitiere dwaro manogolo mang'eny ni nyaka timore to nyoro kendo kanyen Jacaranda kendo nyochako mede moko ting'eni kichiwo ni magi e dwacha manyaka timore to nyaka bendi wach neji nitoka dwachi gi okotimore tang'o gang'o mabro timore mane kimiyo ji laini maler mane kimiyo ji mpango maler to kiwacha ni magi e dwachwa to kiwache malong'o ni dwachwa ne adwano timgi kama to bende we jopiny kanigi penjo mang'eny Kaka no wacho ni dwano timie forensic audit nonro matut e gigo mag IBC manotigo de yiero ng'ama bro timo nonro ni nikech ko wacho ni an independent and a credible organization en organization mane midwano tim nonro ni kendo chako wacho no kwero pinje maoko mondo kik donjre e weche matimore thurwaka e weche ma piny Kenya ka nonro mi wacho cha ibro time ginga independent and credible body nikech Afrika wakato kapar kanitie ok de yodi nikech Afrika ka en ga gimoro ni ka ng'ato sechamo muma mosebedo jatend piny moramora to donje club mar jotend piny wetene to koro gik moko yoma kata kidhi EU mana West Africa matin Guinea Bissau gini mana matin
to pinje ma wanyalo bet ni wang'iyo ni biro timo gimoro ka koro nonro matut miwacho go to gin pinje ma wagunda kan to mag wagunda gi emosesiemo wangi mokoni weuru donjore no osesiemo wangi ni une manugajo mbulu mar Kenya ni une manulutho lwetu muduo pi makoro pi ni jo Kenya ok nya modhe koro ng'amang ne timo nonro mar ariyo wach mar ni jo Kenya kik chulo osuru e gik moko ing'e ni onge ng'ama wuok gokinyi to dhi tiyo tije to ka ng'osemiye pesa to kolo ni makoro wagola dhi chulo osuru ok chul kamano osuru ichule chak tichule mkate tichule mandas to gi mo to gi pes matatu midhono nitie kaka serikal ka osuru ne kuro koro bro bedo matek tamo ja Kenya ni kik chulo osuru nikech ja Kenya be nyaka chiem nyaka oidh nyamburko nyaka otime tije moko achiel ariyo adek serikal nyaka los ne ndara koro bro bedo matek mondo gigi otimore an gima neno ni Azimio osetimie maber nyaka nye gichak wacho wachne en keto jatend piny Kenya gi kweth mare mondo benika mora mora ma gintie to gitemo paro ne jopiny ni gine mano yiergi mano kende nikech jumbe ariyo sani koro jatend piny kodhi kamora mora to nyako par ne ji ni ane mano yier koro mano kende magise succeed tapani timing kipenja itemo wacho ni jatend piny ne oken gadieri ni nyalo yiere koso nang nyalo bedo ni en gadiera nyalo bedo no ken go lakini kuma koro keteni okete mondo kamora mora modhie oparo ne ji nikech ing'eni jogi bende wacho ni nokoyieri nokwalni nurocho chenro mag yiero koro kamora mora modhie to bende oparo ne ji ni ane mano yiera ane ma jo Kenya no miya tijni mano kende gima pana Azimio setimo maber to modong'e gi pod an gi kiawa moko kaka gibro chopogi erokamano to mogik Fred ong'ega wacho ni wane pap to samoro pap nyalo bedo madenya ka pap obedo madeny tiloko patana Roslyn buche gi ka waneno gwel migwelo godo ute mag fwambo ni gin buche mag lalruok gi jopiny gido winjo gima jopiny wacho to thothne mokwongo cha gi mar ariyo ni samoro duond japiny ok winjo ahinya yor wacho weche gi en jotelo wacho ne jopiny gik ma jopiny dwaro ni giwinj ing'eni mane gilando mokwongo ne giwacho gi dho kisungu ni wadhi timo people's assembly en ni gidhi bet gi jopiny mondo giwinj dwaro mar jopiny to VOJ ing'eni pile pile wacho ga ni siasa en siasa tekni nyalo rocho ng'at machielo mok winjru godono en siasa to mana kaka Bonyo wacho ni sani gidich giketo ker William Ruto gi lange kaparo ne jopiny wane moyiero manyiso ni samonego beno bet oparo kako kelo dongruok mar Kenya to doko paro ni kawuono ringa dhi kanye mondo dhi anyis jo Kenya ni antie kanye ane mano yiera kanyiche neno mancho dhi e wuoth maloka ing'eno duogo gokinyi to gokinyi no kaka no donjo bura mokogo ne en KICC kano wuok e bura mar KICC no ng'ama nong'e no dhi yawo affordable housing Shauri Moyo onge ng'ama nong'e to nineno kano dhi yawe nineno ko kendo dogo lokre mana buch siasa mane koro gidhi gibet duoko gik mano wach kamukunji nineno ka jalup ne Rigathi Gachagua no wacho kata ni wajumbe ma Nairobi kadwa dhi neno William Ruto to nyaka bi mondo we igia ne scale mondo ng'e ni to be giyie ni ene moyiere adiere ne moyiere kaka jatelo mar piny pod gin gito e chunygi no wacho ni wada pimo gi ratil mondo ginyisa adier ni to giyie koso ok giyie kalure gi bura mane gibet godo kanye kamukunji kendo wache ni nodogo timang'o olure kendo jakaranda mana kaka Bonyo wacho ni wane wang'e ni ma adonda mosetimang'o mosekwe to nyoro kane ng'iye mbui kaka ji ne wuoyo iwacho pile ncho wacho ni siasa uso gi dho ngere ni hope geno tapani sani jok manche geno to
aparono chako neno ni nitiere kaka be pod wan gi geno. Aparo ni kanye makoro kendo gidhi giketo jokeny jok mancho osewacho ni gini nosedhi maisha waendelea Jotuang' suit aparo ni sani jochako duogo paro ni suit pod nyalo rwakore firimbi kik chiem chuth apa ni kanye makoro waduogo ka wantiere. Taparo ni sirikal mar William Ruto be mondo gidhi mbele kanje gisekawo loch mondo gipang ne jopiny gimba pani gini otamogi nikech kamora mora magidhiye jalup William Ruto Rigathi Gachagua go siasa 24/7 nyocho wacho mabe ni ane makura chung ne go siasa to siasa neni kamora mora modhiye oparoga sirikand Uhuru Kenyatta pile pile oparo handshake pile oparo gik manotimnegi. To koro sani gine loch monego benigi wacho ni wan watimonu kama nikech jokanotimo marach waloko kama to mano kigimwaneno katimre kamora mora bura magintiere to giparo sirikal manokadho cha manyiso ni gin be gionge agenda manifesto mane giketo cha apa ni giketo tenge kamora mora magidhiye to gipenjre to kawuono wadhi duoko ginango kawuono wadhi nyiso ginango nikech kata ka ni neno bura mane gin godo Narok mane kumane gidhi leme be ji mane wuoyo te ne wuoye wach azimio onge ngama ne wacho wach maendeleo margi kaka serikand gi ni to gichopo kanye gidhi mbele bei mar oduma gi ni masani ni malo ngima mongawre wach Nyasaye ni pora koro wach Nyasaye ni enokete kaka platform magimbe ginyalo duoko goda ngowa azimio sasa magidhi kuonde go to gitima ngowa giduoko joge mawande bedni gin ga agenda mar jo Kenya de ginyiso gini maisha ni malo achiel ariyo adek mane mwatimo jogi to dhi mbele gi rally gi wanto sani nusemiyo waloch tijwa en koro timangowa tiyo tich mane omiyo gi mar ariyo kapok atieko en wach mar azimio mana kaka ne wacho ni ji ne chuny gi oseto mos wacho ni gini osedhi wari 2027 to kata jok mane wacho ni wari 2027 go masani koro wuoyo mamalo rallies manitiere gi kagi wacho mabe ni justice nyaka timangowa ne kotimore nyoro na neno kata kagi penyo ni baba nyiswa ni tarik adi ma wadhi nyayo nikech wane wasego ni kura mokoro wang'e ni Arambe House ni monego beni timangowa ibete odno koro nyiso mana ni chieng mane mwadhi nyayo Arambe House to chieng mane mwadhi State House ingeni ka koro wachako wachno bas mar adek be ne giwacho ni koro gidwa chako boycott inyalo paro boycott ne watimo 2017 ne gitimo boycott Safaricom Brookside koro wan sani apa ni magi gik mane jodhi godo gigeno ni dwa nyisgi ni sani kikonyiewa achiel ariyo adek kikudak kama kikutim biashara makama aparo ni pod giweji gigeno maparo ni bura mabiro mar Kibran wabro neno ka maybe ginyiso ji gima dhi mbele gima gidwaro to mogik baba ginino wuoye wach mar DCI mani wacho ni DCI dwa luongo Raila Amolo Odinga mondo dhi ondik statement wach mancho wacho mar whistleblower na neno ka jo Raila noduoko to kata Raila wuon noduoko mo wacho ni to DCI moyier gi Ngire ker William Ruto ere kaka nyalo luonge mondo dhi ochiw statement to gik mo wacho gi to wuoye kwelo mar kura ma okete sani office koro mana kaka je benyo wacho akia ni koro gibro kelo ngani nikech no wacho ni jo okogo mondo bi mondo tim investigation koro ana penjra ni yanga mabro timo investigation ke jo okogo be oseyuaga ne gine mane giluto lwetgi magirocho yiero mokadho manche wan godo wach matek mokalo nitire duond jakom Raila Odinga kanye loso nyoro kamkunji wabro migo nyakwar Mugajwanga yor video achiel kachiel okinyi mano makawuono ka oloso kuom weche buora mana kapok amiyo Fred thuolo iwacho ni ka ok ochuni to kiki wuoye to kochuni to chuni nyaki wuoye dibed ni magi momako jatend piny Kenya Dr. William Ruto nikech chaka gi makoro gini ochune molo gimora mora kagi majai boyo wacha Rita kapoka away watch William Ruto to adier nyaka wachi kech adieri makonyo piny jakom osebet ka weche maga truth justice and reconciliation
To adiere ni aparo ni kawuono nyaka chakre mana gie dhood jakom ka. Eka wanyalo konyo piny Kenya. Adiere mantiere en ni jakom gi an kaka nene to ne ochako gi tiende korka cham. Nikech jakom ncha onego kuongi duog kwa jopiny ng'uono. Jopiny manyocha luwe nonego kuongo duogo kwa ng'uono kuom duogo kendo no yombe. Kendo kuom duogo nyiso jopiny kendo nyadi bich no kwalo mbuche. Jogi ng'yo kode Gimancha jopiny rito wang'ni ni to inda ki kwalie mondo imbe terie Supreme Court kuno mondo koro wan ema koro yali. Victor malitie moloyo ni wang'ni oduogo jakomo duogo no kwale tok no kwale gi joka ruodhi ka. Wang'ni no oduogo no kwale to kwale gi jalu bang'i kendo gi student mare gi ng'ama no puonjo. Ang'o mama nyisowa? Wuora itoke ko dada ndalo mang'eny sa oket chunye kamokwe. Ne okidhire ni nyathi moro goyi. Kata nyathino duong'ni to kidhir wuono ni nyathi moro goyi. Kuongi goe mondi onyisi kae to kelne wach. Kendo samoro kono wuotho kode to ineno ka nyathi moro kali maduong' to nyisi nyathi nyalo goyi. Otemo nyisi ni nyaki bed gi chir moro. Koro kamane wagike ni aparo ni jakomen jatugo maber lakini okia loyo. Magi diere manyaka wawach ne jopiny. Nikech samo wawuoye ni jopiny pod nigi pek. Masani e simbewa gi ido ka jopiny pod piny to be wan gi geno. Tang'o ma wan godo. Koro kuom higni 5 kanyocha no kwale mokwongo gi Nyayo 2007 ochako kwale 2013 jakomo chako duogo no kwale 2017 ochako duogo no kwale ma mar ariyo chako nomo kwadoge ombulu. Ang'o ma notimo mopogore? Momiyo kano wang'iyo gigi te to japiny mineno wuok karom gi mane ntiere Jakaranda ka. Joka geni ng'ene gidhie gini ka gigeno gi chuny gite. Koro miyo ntiere gik moko mawuok kanyo ma kamoro ncha ne okotimore maber manyaka no duogo kongo kwa jopiny ng'uono ni yawo anto gini ncha no miya na lo. Victor nyoro ne wantiere Nyayo kacha. An Nyayo to wang' achiel ne ntiere Jakaranda. I wang' achiel ni Nyayo to ita ariyo te to ne ntiere Jakaranda. Koro naneno gik madhi kuno te. Koro miyo ni neno ka Kogalo tugo maber lakini ka giike Dhogonde FC to gidwa dwanya ng'ama lo onge. Koro Victor ntiere wach mane jakomo wacho nyoro ni Chebukati no lime ode gi commissioners adek gi commissioners ariyo mamoko ka. Penjruok mwa penjore nto gimancha ne gidwaro ni time ang'o. Nekech Victor ka referee olimie ot to ndala 4 gite isedo ka kitugo maber to kiloyo tiwacho ni lo gi lweti ng'ata achiel achiel. To koro referee kata judge madhi ng'ado bura olimie ot otieno to nyisi ni buchi ni okadhi ng'ado maber. Mae gima dwaro. Nekech jakomo osebedo ka kedo ne gimiluongo ni electoral justice. To bang'e oseneno ni Afrika ka gi Kenya kama ngima gik moko ok chom tir. Kae to bang'e jogi dhi wuok momie gini. Gima koro watimo sani ni walao bang' dwar. Mae adieri mantie. Walao bang' dwar to dwar mwalao ni ng'acha nosekawo diend cha mopogo magipogo nyaka nyembich nyaka kedhna gi gimoro amora jogi sepogo te. Makoro sani gima jakom timo. Gima koro watimo sani kata gima jakom timo ni joka chiemo to jakom gwe dhoth. E joko lorore koro chiemo to koro jakom gwe dhoth to gwe dhoth gi ji bende mane toke. Makmana ni joka koro chiemo. Adieri mantiere ma jopiny nyaka ng'e sani ni William Ruto osebedo president. Osesidhe, osengirore. Magik mamoko minyalo tim gi te. To biro mana sunde lakini ene president. Mae gima jopiny nyaka ng'e winjo ka giwinjo jopiny piny to be pod wan gi geno. Bentiere giminyalo timo. Wadhi state house karango. Wadhi state house karango. Mana nyoro achiel kuom MCAs manyo nitiere kacha morito gweng'no. Nyo ng'iso jakom ni ng'iso ni wadhi state house karango. Exactly. Koro gima wapenjore kae ni ka gigi nosebayo jakom nyadi 4 gi te. To yudo ni koro jogi obiro. Samanja Chebukati obiro ode ni gik mancha odwarogi. Okawach ni mondo mi nomiye. Makmana ni ka ng'acho dokocha to koro en ker. To bende wang'iyo ni jakom cha noten bende gi jok maniluongo ni deep state gi joka te. Masani koro William penjore ni to ka koro nja ni in gi jok miluongo ni deep state. Unyo ka koro jogi banwa wach. Nto in gi joka te.
tema pod na ati mangoa amaki gamen machua di piny koro sani masebetie ni sani Victor kauringo monde mimbura ine minyiew ringo ne bucha kasti mimbura titem kauringo no kuombura obrogwari eka idwani mondo mbura ogoniero kama noko wacho ni ringo ni ine mane imiya omiyo wapenjore ni to way forward enango ango ma azimio nyalo timo kum sani mana kaka iwinja wacho ni giduongo jakom duongo dhoth ogwe dhoth gi tiende to joka chiemo koro gima joka nyalo timo malich ahinya eni ponona gi wacho kech ngeni be kichiemo to ngato siko gwe dhoth samoro muonyo samoro bende in gi wasiwasi ok ontango matimore mane gima timore kocha mak mana chiemo ni to okonyal kaw ni chiemo ni ngani osekete ode koro gibiro mana sunde kama to gik moko dhi adhiya gima jakomo wacho e wira pinje maoko mondo mi obini timo nonro e wechegi mana pani ena weche ma iwacho mar moro jopiny nekech wang'eyo ni jopinje maoko gi ne oro jok miluongo ni observers pachoka kendo observers gi te ne giwacho ni yiero notimore e yo makare making'iyo nyaka pinje jowagunda gi nyaka embassies gi te nyaka European Union go te ne oro ji pachoka nyaka Commonwealth mano wacho cha koro Commonwealth ng'iyo to election observation report mar jogi mar observation group gi ne wachango nyaka mag Africa gi te tanyalo paro ching moro kije na Victor dakika achiel 2017 kolande Uhuru Kenyatta no yombo mbulu odiochieng mar ariyo manolandi ombulu no ne antiere Crown Plaza wan gi jakom David nene kanyo Onego nene kanyo gi jodito mamoko gokinyi saa achiel ka gibiro John Kerry mane ochung ne one of apa ne Jimmy Carter Foundation gimachalo kamano ne obiro kacha mana neno kaka joki nowe jakom tenge makoro jakom odong kende jakom nyalo paro maber ko winja kata joma winje nyalo paro maber makoro jakom odong mana gi David ka girango TV kama omiyo jogi geno minyalo ket kuomgi onge nekech observation report margi no sewuok ni gino ler to bende lwetgi mana kaka iwinjo senior jay ne wacho cha ok wang'eyo ni to nodonje gini machalo nade koro miyo gik moko ni pod wanyalo bedo gi geno kata kaka jiparo ni idhi gol William Ruto State House kacha mano chalo ng'ama mayo mbura ringo ma samoro nyalo bedo matek gima aparo ni important mano wuok na e jumani ma samoro ji mang'eny oweyo oko Azimio agent iluongo ni somebody Kanchori yes ntiere gima no wacho bang' kancha jakom uweyo jakaranda ai ginane kamkunji mo wacho ni jakom owe walo gi ji owachi ne ji gima ji onego tim to bang'e kancha ne interview moro e achiel kuom stations mag radio pachoka tawinjo ko wacho ni ntiere gik mano nyiso jakom mani ne jakom tim to jakom de koro president kendo jakom ong'eyo mae ne agent mare namba achiel kacha en ang'o ma jakom ong'eyo gima ne iwacho ne to noko tim dipo ni ntiere samoro jok mancha ne oweyo gik moko dhi e yo ma okare koro keto wasani wala obang' dwar tadiri mantiere ni la bang' dwar molwaro ni gicho sepogi nyaka nyimbe chodhi erokamano samoro ng'ato nyalo penjo ni to gigi to konyo japiny nade sama koro wich bar mar back to school omako jopiny weche magima koro omako jopiny weche thothne weche mag thieth omako japiny weche mag yiero maiga mokalo konyo japiny nade be biro konyo japiny kendo kuone mesa koso dhi bedo nade nyakoronga juang kata kamano wacho ni adieri tok tow adieri biro yangore piny gi polo opogore kawanyalo yudo kaka jakom nyoloso nyoro kane owacho weche buora odiochieng' moro manyoro nyakoronga juang agenda mar Azimio en ang'o ang'eyo ni gisebedo ka giwacho weche buora achiel kuomgi en weche mag usuru kaka JB osewacho kanyo kanyakla kod ywak ywak nyoro nitiere migepe moko mag sirikal manitiere lokruok mamoko mitimo mapiyo piyo to gichich nitiere paro moko ma achach ma igeto tim e migepe mag sirikal go ma kaka jakom nolose weche buora nyoro kane en Jacaranda Grounds ma Nairobi ka ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Wajua kama mimi niko na picha yao. Halo? Bwana Shebukati. Na Bwana Gulie. Na Bwana Baru. Wajua kama Bwana Tuju. Vile vile ako na runinga. Ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake. Anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku ingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona
vile kura iliibiwa kila pahali. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Halo? Wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Today, we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that Oda resigns immediately from office. Mano jatend Azimio la Umoja Migosi la Odinga kanyo utene kod kwan jorbura Mheshimiwa Otinda Molo Marari la kanyakla kod Senator Manaro County manyo dalagi ne nitiere kod welo kamutingo jatend piny Kenya makmane ne rally mar Azimio la Umoja e kind kweth mag jotelo mamoko. JB weche thoth ka mokalo ni wacho kacha ni okineno hie chunyi wach ma Azimio temo geto ka bedo ni koro gi mulo weche moko mulo oganda jo Kenya ywak ne ngima ni malo mokalo. Martha Karua no wacho ni dikoro sani ji osaido siling 6,000 dikoro wach mar school fees dikoro ok chand jonyuol sani donga paro mano en rangisi mar paro ne sirikal gima sirikal nego bene timo kata doko ne gin giwe giwacho ni wano kwa yango sirikand ni mano to ber to gima nyaki par kendo ni sama kata giwache gigi ni sirikal onego tim to nitiere moko monego time od bura nikech adiera kade bed ni upinzani kata jo opposition osemako tijgi magikao an gigeno no ofiso Pio Wandai diechieng kodiochieng paro ne jatend piny to ka gine od bura kata gine buche mag od burago to gitimo gigo mondo gineno lok chike nikech chike tiloke od bura policies makata koro jakom wacho kagi ni mokitimo marach itimo gi od bura gibedie matek e od bura kanyo mondo gine ni gigi olokore mondo ngima ja Kenya ubedie maber to pok wanene ka gitimo kamana ahinya nikech kano gichamo muma ma gichako tich od bura gima ne gitimo mokwongo en kane gisepogore lemo ma jodonje kamiti to jo od bura no dhi e yweyo sani sirikal ni kama rach moloyo nikech supplementary budget poko kele od bura kata bedo ni ma en tijno monego bed ni timo gi sirikal kweth mang'eny e od bura kanyo to nego bed ni gikaso jogo ni kapo ni supplementary budget ni nitiere gik manitie iye mabeyo mabiro konyo jo piny Kenya bedie gi ngima tamo bedie maber to wawuoge uru kata yweyo ma wantie ni mondo watim ang'o waduogi wakal supplementary budget no nikech kokale tibro yudo ka biro bedie pesa bro chake wuothe nikech nitiere pending bills mibro chul to pending bills gi ko chulgi tido ka in gigopi manye itimo godo supply kamoro ochuli pesa ni tidhi chule duka cha to jaduka cha yudo kaka dhi chulo school fees in bendi yudo kaka chulo jogi matindo matiyo negi so nitiere gigo maditim ubed ni en sirikal ubed ni en kweth mapinge maka giwinjore na diera ma to nyaka watim mondo ngima jo Kenya timang'o odok piny nitiere bech mahuta ni malo kabisa to mana kaka iwacho gadi king'iyo bech mahuta ma Kenya ka to gi bech stima mang'eny wabro lose bang'e osuru e mang'eny mokalo od bura e magigi time jo od bura do bet piny to koni oyo gini ng'enye mokalo gini hinyo na japiny waduok gie uru piny mondo watim ang'o japiny oyude ywe itemo wacho ni article 108 paro mabende miyo thuolo office mar Pio Wandai kadang gibed gi structured way every week gigolo watch gi progress report mar kaka kweth mobile yes to jibro nena na diera jogi kata bed mnani gi noko mar sirikal to nitie gima gitimo makata joka bende wigi kuoto kono oyo we wabedie piny gi jogi to wawinjire to walokie gik moko to kasani pokanene Rosie VOJ ingeni sani ka wawuoyo to nitie bura matimore sani Mombasa ingeni wajumbe osebet Mombasa mawik mar ariyo to wajumbe osebet Arusha nyocha githi timo benchmark mar kaka impeachment team ma senators no the holiday Arusha wajumbe wanche ni loka no dhi timo benchmarking gi Congress kaka America koro wan wuoyo kae ni ngima ong'awo ni malo to wajumbe wato timo gimilungo gi wasungo ni globe trotting
Nikech nyalo paro kata kane jatend piny ni Siaya to en gi Homa Bay. Nitie wajumbe mang'eny mane ok odhi no wach ni ne gin kanya. Amerika. Bas. Koro mano kama wanti koro wachako gi kanyo. Nikech kwa wacho na dieri wajumbe wagi gin gi donated supremacy mar jopiny. En chakra rally sama gidhi ne fuel mall negi pes japiny. Pes japiny. Koro miyo kata wan ka wacho mabeni wajumbe wacho ni gidwa loko ngima mar jopiny. To gin gi wuon ema ng'i kama gintiere. Nyocha nitiere bura mano timre State House mani neno miwacho ni chairmen mag commissions and independent offices. Kani winjo chair mar SRC Lynn Mengich kano wuoyo malit kabisa kwa wacho ni ya budget wa pesa karibu te dine state officers. To state officers ge compose 2% pesa mar public service. Manyiso ni gin ema gichamo pesa mani malo kabisa. Sani koro wacho ni garama ni malo, ngima ni matek. Sani ma wik mar 2 magintiere kanye Mombasa. Kata kiwacho ni na winjo ka gi wabunge gi speakers wacho ni timonegi induction mondo giyud kaka ginyalo timo wach gi mar wajumbe maber. To ngeni kano yiergi ne gin Safari Park kendo ne gin Naivasha wikachiel. Koro ma itimonegi induction mar 2. Manyiso moro chano kada. Sani kendo koro watimo mar 2 sani post election evaluation. Koro kae ma wadwa ng'iye wajumbe wa manyoro ne ni ralika. Kae makoro wadwa ni mondo wawinja ne ni Mombasa ka be giketa yanga. Gik magi wacho kaka kura no kwal kaka gik moko no timre nikech ma gimbe gi evaluate gimself. To pile wacho gania ni sama in mujumbe ichung. Ti wacho ni IBC no kotimo yiero makare. To in moyieri ni dakni wache ni anto IBC ni oka mini godo to gine mana gitimo ng'oa gi puodho yiero nani. Ana doge yiero. Nikech okapani ne gitimo yiero na maben. Nikech ok nyalo bet ni mamalo cha marach. To mari ni Professor Gidhu Begai no penjo ni Supreme Court. Ni mari to ber. Mar governor ber. Mar senator ber, mar MCA ber, mar member of National Assembly ber, mar woman rep ber. Lakini kocho poma malo cha to kwal. Hapa ni kanyo ni gwabedi gadieri. Hero kama no Mara Rio en kama koro wantiere sani. Ngeni sani wadi rally kawo wuoyo kaka kora no kwal. To mana kaka je ibonyo wacho. Stimo di malo. Sama stimo di malo, mama futo di malo. Kata mafuta minyeo mar tedo no ni malo. Transport ma ini dwa dhi godo town makati gine ni malo. Manyiso ni gimora miwuok idhi e supermarket. Nyoro na wuogo wadwa e simu. To nyisa ni ngena oro happy kakena gongo e supermarket. To biyo nyisa ni 3,000. To penyo ni ai tinde apik giga anyugi kumokadek to cost 3,000. Manyiso ni chon manok ni nyanyeo kamano mane kama jintiere. Koro ja Kenya ma live below $1 dola ngeni sani iwilo gi 134. Koro nyisa ni ja Kenya mok nyal mano nyalo nyiewo gik manyiewo. Koro anaparo ni buche gi kawadhi kata ka gidwa nyiso jo Kenya kako kwalgi wachak gi tero nyithindo school modhi malo kaka nyithindo masani dhi e junior secondary uniform kende na 34 uniform kende pok ichulo school fees. Ntiere jok madonje form 1 mano kendo en pesa machielo. Garama mana mar dak wuon, garama mar chiemo. Nitie jomoko makech kae Kenya sani. Makech kae Kenya sani. Nitiere jok malono baro ndasi. Mano ka olon tije bineno kaka sani tinde tije ji iriembe ji. Koro kawang'iyo ni wajumbe wadawuoye ma wachak gi mokwongo ni gin gi wegi mana kaka jeo wacho. Bunge gitime ang'o. Nikech gin gi teko mar bunge magi wacho ni loch to kwaido lakini bunge ka emomineno ka chika kineni wacho ni parliament en independent arm of government. Ka emakoro giwacho ni wan koro watimo oversight role wa maber kako nego bedi. Erokamano. Radio Ramogi, Kachunya.